en nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka. Onya ka kinende nyiero, inya ka kuru na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Weche tek kata ka ndalo ni tinde ka ng'ata ni ane maromo tera uru ane MCA jo siasa sani obiro nyaka moko monego dhi lar mana kombe mag kidede makata moko bi wati gi office ka chief ka koko chung na dwaro ko man wang' ne abedo MCA kia mang'ong'a kia ward oyuma manono ok ber sani chung masani ok tugo kuonge ng'iyo fuku ni bebe ya siasa ma pache lal maka ji adeko sepong chung ni dhote weni mano piny te ni kodi kore kisiko ni wang' ni kokutera kiang'o singo manono we keto wa kapok no yieri kata ndalo manin gi pesa mane tiyo ofise mamoko kata stole moko igere ward kata constituency mo kore dwaro no kata stole moko pok ni gere sando ko iramo ni mondo jopiny oteri sani ka nyi winjo kara ila wuro dingo ko dwaro mondo ko jopiny okaw kura ko kiliero rigi gari moko moti pick up midhiro katwenyo got niko kilando kura chochon ne in kanye we ubaro wiji sani japiny ng'i ng'at manyo chung kodi ndalo te nyaka koro chop sa kaw kura sani ok ng'amo siko gi kura paya koko biro ni gari moti machalo pick up moro man no se ter ka scrap modogo ka kuro koko sieko go ni an wang' ni an makawe ng'amo ng'isi ni kura en gima muhimu kendo gima ka japiny tiyo mane tekruok ma japiny kinya sieko nwa gi paro moko manono mag ni wang' ni utera ya to kwini dwa ya piny kama nango yawo bia bedi abedi ka ko sa bedi gi ka to ka wudi ga gi kombe abedi ba gi ka bedi gi ka ante dinade adi babe an be antiere kamano jo siasa mamako dhoga ni iwacha dier ido ka ng'ato sani gi ofisa ka giwilore mana ka chwarni makayo ji e kitanda moro wuko kini bedo ji ok nindi tani gi mudogo mako dhoga apeji Nyiero molo biro cha manje loja siasa ni to ya siasa chako miye ich koso ngo miye ich ke chalo mo imbe janon weche mang'eny wacha mando kore ketho nyingi jo siasa wacha gi mang'eny ja siasa nyalo timo to dong noluwe moko ninde luwo ng'ato ko ng'iso ni kono ni mane ng'amo chigni go siasa kata cha nitiere jok ma wenge gi bende wenge gi keta magololi machalo toji lu yo gine mon mabejo siasa ok ni ja siasa mane ketho nyingi ja siasa nitie jok moko kago moketo ne luwo bang' jo siasa dongi me gin jom luma ginyalo lal gi chi ng'ato ok ni ja siasa oyienegi ok no yienegi mando koro margi ja siasa kosechiwo pesa ng'ato kando dhi ng'i kuma doke to intie maber antie maber to apenji mimedo malando ni idonje mowa gi kesi begi nene ng'ombe banjo nyiew na ka ng'ombe yani no katera maber moro minyiedho godo ni minyiedho go dume ok dianki yenyeji dume aneno ko tera maber angima ni ber angima to ma ok idhi miyo yawuoyi tieko pesa no chalo no adi dong dime gidwaro slay queen monge twera anang'e twera gi lepa mabagi ki ng'abo dwaro ok ichal kar ng'ama chwore nosetho ya koro atim nang'o ya atim antie angima ni ber angima na ber ine matindo kaneni antiere mana office ka mwadiche kalure gi weche mag jo siasa mana awacho ni Kawuono dwe yina dhi dalawa gi thuon. Kawuono to Joshua dwe yina dhi dalawa. Kawuono miya fea mag achopo ahero adhi nduru akaw yie adhi kuma dhiye. Kiani batingo giga, kiani mita ka batingo te. Joshua, alungi didi ta adwa dhi dalawa, alungi ga didi. Idwa kana alungi didi. Nyiso ni chaya momi alungi to kidwa winja, koso kidwa ni dhi dalawa. Joshua. Aya, kichaki winjo duonda ta ni winjo wana manaka andalawa. Yene ng'aka mano. Hato nyaero piny kokoru ase chwany. Chwany ga ngo ni dong ni senyi sana dala.
idhi omango dala. Dong ing'e ga ni kipande kaka ukipande gi kipande nyaka ti akaw mar baba man chief madala wandikna. Wadamia pesa dhi dala. Nyaero seche moko ikuodo go. Akuodo wi nang'o? Kwana kuodo wi nang'o? You are not well equipped with the information. Yo mane? Bing'e ni gik miwacho go kata ki iwache barasa to mon wetegi nyalo nyieri seriously. Kwani ang'o matitimre? Nyokana mago kumu nyieri ma seriously. Nyokana to nyaka iluonga nyinge. Nitie kindi nitiere ga bidi moro donge? In ga bidi gi nyokana. Ato donge en mularo kode to tedo kuone le. Ne pesa na dhi dala na siwuok. We mona nyisi mokwongo sit down. Can you sit down? Abet pin nango en sadi idwa na chop sadi. Can you sit down? You are my baby. You are my property. You are my angel. Huh? You are my signature. Parania we baru ye gik manono go iko mia pesa. Parani ta ningeni ma kabonyo ndoro, Dig wuga sadi. Adwa na dala madu. Nyaere ngene love malavigo. Emomi na said the government institution kumi itime registration mamari kipande. Gi wache na maber ne to sani onge gik mane machon ka. Sani nyalo ko mana kipande to kam iteden. So long as in gi my photocopy of ID. Iwache dier. Ikaw nywe. Ingena ne nyoro manyanyisa na dak ni nyisa nyoro. Dak ni nyisa. Nyoro ticha dak ni nyisa. Masani ko kidwe nyisa. Inango mi sama nyoro nya oko to ayudo kitedo na odado. Ukule tato matero kunjara. Odado to chal mana ni chwade gine ni magadi. Aduga chamu sleep nyowoy. Kare omi nyewu ko dito kiwinja. Iningeni confuse agil ila. Eyo mane siye. Idu ado gwengide. Dan malo. Koro tidu. Madongana ka koro ino dong inyalo paro ka weche mane wacho ni anyosi gi wach anyosi wach makata wayo gine ne wacho ni just one diro mkokoteni donge mkokoteni te ema nabe na tingi e do duka nyaka to choro donge no ka sari wani gi maendeleo maler na ka odwani chal koro gimukela ka angena se lale wangi nyoro ka nane aora kokuto kacha ta aneno lori moro ka lori nyo biro ginadi ane ginadek ntie manyokelo net ntie manyokelo salad goganda gi michele mago nyoloro office chief ka kendo gin mane sito iwacha die ang'eny wangni wuod wakaji dwa chiemo sama mapach gi lad uoche to onge lori mano ting kelo lada uoche nyo wach ni dikel lada to lada no kaneno ka wacho gik manyolor to koro kna biro ni miya matin ang'o midwa na mi okipogna kata mana bando no matin ichak ipogna gi mono kel go matin apani in gi jachien ok apani in dhako mawiele gik molor ka in seche manyene okiloro dak nyi bi ikony kata jogo golo gik mokelori kirwa kod ado dong ma chief camp tambe anti gwengni kodi nyalo tuona ta na biro ni gimos ni mona penji kichi gwengni an mana kendi ano kikenda chwore mano kenda to chwori no kimanye ti chief mondo ti be intiere ge kura kapok wadhi mabor nikech ok adwan walemo kodi wach ka ilemo koda wach monego kiele wi timne na to samoro yonge kura be in ge kura we go koko gi wach kura awe go koko mesa igo koko wach na mana mos kura ta onge ema wacho ma 2022 ma ai chief kura ta onge ema wacho ni be in ge kura welemo koda wach to samoro yonge kura bando to nyine no kiloro go ganda to kura ki yonge go to gigo ka bi mi mano wach maler onge gima wang na mika kipande to an go ka kipande okadwara adwaro ng'ama osekawo kura tang'ane kipande ni kipande to an go ka koso itwo tingo kipande ma churi mano thoe ma tingo kipande dawa gi kipande na tang'ane marino lweti to yote gik nono iwe mani wach wuora depo ke miya adhi do kech gi nyithindo yo ka tingo mar dani beni ka gi marano to picha ni ng'ama nogoyi ma wang'i wuok ka kwarni koso ni chamo gik piny gi adiere ko noyudo ka chamora diere ko noyudo ka chamora aneno ine jadeda
Ine jadeda. Kamano. O aweno koso weno. Donga mani yana weno. O en aweno. Yeno dirane to. Ang'o mi nying mokwongo chako gi nying dhako to mar ariyo dwa bedo dichuo. Ya wambige ni dwa mako dho. Koro mata neno kanitie kipande. Dhi many kura. Mondo kiny kiduogo to bando kuomi go ganda. Okiol na kata kama tin. Achiel kata ndelo. Awacho ni dhi many kura. Ndelo mane mibaro go wiya. Ol na kata kama tin gura. Awacho ni dhi many kura kisedo kura tibigo kapu. Mondo ami gigo eko. Chung malo office ni odecho ok in mayal ni ya to ni riemba ya ok miya kata matin ok anya yali nyaka chieng podhi mama kali dhi kuchocho wa weni office do wada ok ni wena podi bu maduo ka inga podi nyuol inga podi nyuol mabru many birth certificate ikona ni wen office kagi made ka kata dweche abich kapok iduo ka ni konyori dwa birth certificate no neno ka lori nika lori samino ka lori nika kwani lori an mana tingo lori wiya ka kelo ka ok ibi penjo mano kelo lori kasoro to kata kura onge pes ja siasa ko winjo to ringo monego kia tiende chode ndara ringo maleso gini dong chini kwanye koni ako ne wach pesa siasa Koro watim nango koro adhi ka chief kosa tim nango we withdraw traveling we withdraw echon aswito aningene domano kata kan okapur mabor apuru mane to kotka someone can interfere with my own sweetheart my own world in party tete to ng'eng'e ni ka dong dala ka kenda to ngata nyalo kawo to dong nen ore anena makata iweche ga mamoso ga kamor ka iningene sali longene wa ni 1000 in 1000 manyien in 1000 manyien to 1000 machon gik makawuono ni kwani no ka machon cha ber molo makawuono machon ok yudre koro ngeni ngato nyalo fwadhe korio en yauli but I don't like that koro watim nang koro gima itim na jabe di ka chief to kigoche chief no mondo koro odhio opa ne na iko tikacha idhi go nyaka ka chief gichopo kanyo ng'is dong chief ting'eyo chief ang'eyo inyise ne to anan ja odioswa chief bing'eni luongo no ometi to ondiko ni barua moro kanyo matin to dong mano koro aduok bag ni iwacho ni nie koti ni mane marabuor cha documents na to kwara ngami dwano ngi documents mako salo to okiyie okayie mane idwa ngi pesa machoko kusalo maka choko ti ikwala idhi chak idhir wiya kendo bimora aswito we all ni gwen pi dia ka chief kane ya kan gi kipande nyaka mar dawa to ngatu tuna bando kata mana matin madhi adhi abulu kata mana gini ituona ko mara dwa timo nango ya Nyasaye wuon to adhi nindo mana kech adhi timo nango Dedi di dondo ria donda gi higa manyien manyore kod ogineni bet bere higa nyien lori manyo donjo ka jey ka chief lo jadi ka chief madwa dhi lo marambulu lori makwar gi lori mayelo dongo tuna bando ni aonge kura ma chief ni bando ma kipande na to ma kipande dawa kipande chora beni ka otuna bando to koro an madhi makata kura kata kipande mangu mako kadwa no dio na barua ete mango dong adwa no ndik na barua dhia ka kipande kichan tiendi chieng twadi ka yam none nyako ma jaberni idhi kuogi ano kuoga ma nyaka guogi onyiera ikoni ango nyeri yawa dong guogi jay morat mantie tena ka cha onyiera anyisa na olla kata adhi ndo kech nyithindo dako wado makata kane in mabere ni olla kata moro koro gig nono gi lochi adek gig nono gi kaka salad sani beche tek nok no nderni kata matin in miwacho kamano no to kampe ne kaya jomage mane muono dong mana un jomage mane omo pi un ato donge otuona to kipande an koka ya chifu ria ini dhi omano kare mo mi sani piere dongo ochamo ginono iwinjo kitambi iye mabiro no omiyo tuno chaji sawa maye
ni to ma bidhi ndikna kata barua. Karo ne gandi ating Joshua chwara mondo wadhigo. Kadi di mana gi chwori ing'e jay kode no chiemo to ger to lit kikidhi. Mano wadgi ka oseywane dwal to nya winjo. Odhi kata go kwaja ano koda goya go kwaja madalwar ga kanda gi manye dhi chuoko ko nyona gi. To ani to bodhi ndiko na baran wach barua ne ema dwaro mondo kinya digo kadwa. Idhi in gang'o? In gi kipande to in gi kura. Aonge gimoro amora ma koko dhi ndiko na barua. An mana gi kipande chwora kende. Mano to koro in ok dhi go igo kwajo, in koro guoke midhi sikni to kai. Koro gini tim, ka in gi tielo ma guok dwa kayo, tidhiyo. Ato kanyal dhi koro, be ok adogi. To dinere nige chunya yawa. Ok adhi atema kata kambe riemba. Idhi temo. Idhi temo dase wacho ni yo kaka pok idhi. Idwa dhi temo. Ya to koro ma wach jay ni tek mana. Ya ba chief ni tek manade. Yani chiemo gigo dong dhi top loche dek. To kakita guri ataka manyoche ki iko chwori ne. So kampo kanyo ane mana ome pi. Kimi amana siling 20 koro mo godhiambo. An gi kage wasoka, adhi ayue. Ang naman kata pota ruda mod lila anadhi. Jedida, wawa dhi atem. Kata kodhi siko na guok, wawa dhi atem. Ano gima tera, en mana barua. Bando gango girego kadichgo. Warabo kane ko rita maracha ahinya. Kipande no monda gine barua no monda dhi akago kipande. Apa niko neno kipande chwora to dhi miya. In gimi tim, dhi tem. Anto kaja kadog na kwa banda adhi manya imbe jachien mane mano idhi josesa mang'eny gito kipande in go gimoro amora in go okidhi kata ka jasesa moro kata ka nyalo koni apana to kipande an go imbe locha imbe rach imbe ne dhi kinyo chi idhi gi kipande chuori yuda ata ng'ena dhi yudo ata dhi yudo ini dhi kwecho kara ni enena wach bando kia michele kia salad ni loche nyokadho rangaya chief nyaka Nyiero dhako maduong' onego be ni puonjo mon e gweng' mondo ler ne mon wach kipande gi kura to en bando manyo olore dhoda ka mane bando e gimo neno no ber ko muka chief wang ni bando unge ambe antie gi mine madwaro chiemo mondo ng'ato kendo mabed gi mon auchiel mantie go ok yot ka sirikal oseneno ne an gi kecho kella bando pod gidwa ni bando em chaka jukni mano gima ok timre udwa kawo kura nono bang'e to singo to ng'anja la wiri ukoni ubi ofis sirikal bedi intie maber antie wambe nwang'e mano kwedhi yudi kare wayudi antie be nadwa mana wuok ka wach kura mineno sani ndikon ema ne chanda kura koni tema ng'i kaka dang' aloso sama yawago akato gik mage ndiko ga nono ler to in nade wan maber dala kocha awinjo ni mama unyoche ne mwando kayo ya mos owada otimrenwa marach otimrenwa marach kuka Nyagoro Meru dhako mwamielo go thum wamielo go thum anya ne miel sawa kare momiyo pod ombesre ot kama in gi gombo marach mano Meru mawuoyo kuom koro ng'eni ndalo no bedo ka nwadhi kama wadhi Tianyang kama to wambe ng'eni gino buogowa mwanda no buogowa awinjo no kayo kila wach kam mabende jatelo mopoko biro dala ukanyo ema nini chama nigi gine kamacha bili moro matin kamacha to ineno moro to raten kama tema penjo ka chief ok bie nono kare mana macha ka chief ok bie nono ang'o mokelo uka nikech ok ambasu makata ng'ato donjo kae to nago kodumbaka to ok dang' bed gima ber ang'o mokelo uka kanyo tikelo point moro ma serious pregnant point koro chief gimokelo waka tich mora aneno ka nini ka kiwuoyo koda wewe gido umi winjo dong' inena koso ok inena aneni maber nini application gi osebedo koso onge mar jogo ma dwa no mondo bed clerk ema wabiro manyo ka ema ne chando u to king'eni kanyo tanyalo mna tero uwe to sa ema pod matin but ibiro dwaro gi mbele ka koro ng'ene kwa mondo kama ka ber koro wambi neno ka koro ng'eni kata no biro an adiri ma wacho nikech nyithindo bang' onyolu ka neno uka in mokwongo kinya bedo clerk chief tatima ngo kaka ang'eyi an masewacho no kinya bedo clerk chief yawa in dong' mikwalo greda moyieyi mana greda gi mon auchiel milal gi greda chief macha na chon yawa ema wacho dong' ni kwalo greda kam amanyi dweche adi chief mano to ne chon iga chiel kamanyi ilal gi greda
Chief Anto donga nyalo. Jakum machur gi greda piny ngima. Miting'o mana ga west. Timbe go na we chon chief. Koro sani otesa midhi gino ok idhi lal go te. Kacha ok dware jokuo gi rawera. Winjo wach. Awinji lakini ti alokora. Ilokori manade pastor mane mosewari kosipimo wiya ka iwe ni ka bende wodu. Ipimo wiya. Tinda lemo. Ng'awa mowari moko kelna report kani. To nyingiro ni kama kata sano nego goyo pengo. Ni klak. In diber klak. Romo go. Emomiyo babiro ka. Chief kata mana niewe geno waya to koro mai. Yawa chief ya donga wambe. Awacho ni gibiro ndiko ok sani. Inyathi onge kod teko mar wuoyo kola kaka idwa jingo mutino. Iwinjo. Mokwongo inyingi rach. Ka nyingi rach seriously onge gi ito kata ne endiko gi kawuono to kami. Chief ya to ko madhi konyora nang'o ya. Anyathi ma jakuo kadwa. Chief mi wami. Ini donjo nyaka od ng'ato mi kwalo koko gi sufria. Iwe ni maga kia. Donge kwalo koko gi sufria lawi nyaka enia. Mi lal gi sufria kata sufria poko ne nyaka kawuono. Ta koro na denyo ya chief ya to koro. Kidenyo kibira pesa miwena kama sama kadi obiro ka weyo. Jotelo madongo ra office ka ok ibingisa ni denyo ta mi pesa digi hotel dhi ngade nywande Uganda kata gisu. Chief emomiyo kawuono biro iri mondo kora we timbego mag kwelo miwacho. To kinyis chief ni mago ne chon. Iwinjo ni chief ni mago. Mak lako ok unyalo yudo to be ok unyalo yudo. Ka chief yawa parwa wan yude ni mondo parwa chief yawa parwa. Wabro kelo ni kata nini DL moro makri. DL kel to greda mana nyathi no kwalo daku kelo na kata siling 50. Chief kare Koko no odoge chien. Mane madog chien. Koko no doge chien. Koko mane? Jarida. Ruoth maber ruoth wambe okwamor we are not a happy community. Iwinjo Joshua. In this community. Iwinjo Joshua. Ma dala na kendo ma ano yera chief ko kadoga chien. Makitugoro sane mabro go kwaje dhogi minene ngamo kan. Kendo kwa birat. Chief gimangisi to sare to pinyolony. Ingama duong dan kawri gi moni iwakni go kibiro go kwani kai winjo. Nango gimanyo nene mokele. Sani iwacho ni tu jejenda kia kade. Dong na nyisi nyare ino kako ge. Iwinjo. Iwinjo. Kidwa bedo dhako to wakse kat. We ka moni choko moni korgwe ngi biro na go. Wanya twere sukani mo bed dhako sani. Wanya twere sukani. We kwaka. Ang'o motimore mubiro na office ka. Tayalo bura kama yan. Chito kitie kodwa kare mondo. Churu malo dhe yo jakuo kami tij mar clerk. Uduogo amango. Indi biduoga ne bang'e wabro wuoyo. Sawa. We bedo buta tin mabus mama. Dong ubiro kako wakni weni kombe gi meku. Ang'o motimore ng'ama dichuo ler na wacha do wuoka. Yes, koro is recognized president mara gi gine mara. Winyo. Gi agenda mara gi agenda mara, pareni one kaka JOGWENG ka, we are not happy with you. In fact no do we JOGWENG ni with the reason and the purpose. Why are you frustrating this community? Ang'o mosetimore Joshua? Mabeji ne dwa biro mang'eny to dok moko jomane wach. Tich do ng'ati yudu ka pile. Point ma wachen ma lo chadek no biro dala ka. Okelo relief food. Okelo charity food. Dak is pogo banda go chele. Iwinjo Joshua. Kata imbe in gi dala ni malori nyalo donje. Samune no kaloche ukalo dakuri ko ngi mon kuri kelo kama duon gi ng'aw malo ka ujagi. Ogring to giriure mbele lu. Mondo chunga mo ka no yero dala ni ka nikech ngwa biro ka uka. Nya wacho ni ng'ama nigi kura go pande mamiyo. Kionge go tu. Maonge go. Chincha dong ni dig marado kodi cha dong ni gi mora mora. Pande to riamba. Tingo na mudo go nya go kwaje. Why isn't this woman home without food? Kisungu minji wacho go dino yeri chief. Kisungu mine ningeyo dino yeri chief.
To nikech nopimo ni sombi no onge ke songo ge kwanye kor ndare momiyo in jagweng. Mani. Okay. Ka kuom ma Okay, me wa chief. Jogo unega ofisa. Unega ofisa. Wadwa banda. In mi olo mon goya. Inyalo oro mon kuma goya gi kama gi. What? Iwinjo.